Nyaka nyicha wach ni El Nino chakre chak dwe mar 11 ka rum dwe mar 10. Anyalo wacho ni gimoro tarik 4 Novemba koth nochwe maduong' kabisa and noyudo ka kuonde mopogore opogore Homa Bay ochako bedo gi hinyruok kaluwore gi oula. King'iyo kaka gwenge mag Suba North, gwenge machalo kaka Wakula, areas mag Lambwe, nitiere kuonde mane koth ochako hinyo ji matin, area Suba South, gwenge machalo kaka Kaksingri, Ruma, nitiere kuonde ma ji osehinyore gi koth, gwenge mag Ndhiwa, kuonde machalo kaka Kawere, Kachola, Umoya kata Nyoro, nitie joma ne yamo walo utegi e gwenge mag Ndhiwa. Kaito kuma nitie maduong' ahinya kabisa en gwenge mag Rachuonyo North. Rachuonyo yudo ka koth kanochwe odaro ji, ma in fact nyaka sani yudo ka nitie jowa modak adaka Simbi Dispensary ka gidak e kambi ma ok ginyal dhi e utegi. Kichako iridori mwalo yudo gwenge mag Ondhedhe, nitiere aora miluongo ni Ondhedhe. Kanyo no aora modonjo e ute ji ma yudo ka jomoko odak nyaka kuoyo kanisa, jomoko odak Osipta Primary, jomoko be ng'eni odar odhi odak gi wedegi, jomoko be koro dhi e centers kuonde ma ginyalo yude konyruok. Gwenge machalo kaka Rangwe, areas mag Kagan, Gongo, kiridori mwalo Nyarut, bende nitiere kuonde ma oketho e ute ji. Kichako iluoro kata Homa Bay Town, kane koth ochwe ma tarik 4, tarik 5, tarik 6 Novemba, yudo ka noketho ute ji sana sana Homa Bay Town, Shauri Yako, areas mag Nyalkinyi. Besides mane yudo ka kodhi bende osechako ketho puothe ji, sana sana puothe mantiere lowlands, yudo ko ywero puothe ji moketho chiemo ma ji samoro puro e puothegi. Dhok, yudo dhok, gwen, diek, rombe, ma samoro yudo ka ni oko, yudo ka bende oyweyo kuonde mang'eny. Wan gi data machalo kamago, kendo kodhi ni osekelo hinyruok sana sana Homa Bay. Mano in fact wanyalo verify nikech assessment ma Homa Bay ni watimo iluongo ni joint assessment moting'o ji te, jo health, jo disaster, jo Red Cross kod migepe mamoko ma bende kelo konyruok kinde mag midhiero. Erokamano. Erokamano ahinya. To bende ng'eni Samuel, sirikand kaunti ma Homa Bay nitiere kod ting', un bende kaka duol mosebedo kuchiwo kony, untiere koda ting'. Akiani gin kony mage ma bende usebedo kuchiwo ne yawa makamagi? Erokamano Sharon, kaka Homa Bay County, kinde mane wawinjo koro mar kor lwasi ni dwe mar 10, dwe mar 11 nyaka dwe mar 12 wadhi bedo koda koth mar El Nino. Nwakwongo bedo piny, in fact governor marwa noluongo wa mokwongo bedo piny, mwaloso gimiluongo ni El Nino Preparedness Contingency Plan. Moro bedo launch makoro ji te tiyo kod plan machalo kamano. Ei plan ni bang'e nwadonjo e community ka wachako puonjo jopiny, ka wachoko jotend jopiny. Homa Bay County wan gi gimiluongo ni Ward Disaster Committee members. Koro ka nwabedo kod puonj gi Ward Disaster Committee members gi, ka wapuonjo gi to message mane monego giter ne jopiny to ikruok mane monego gibedgo e kor gwenge. Bang' mano wayudo ka koth ochako chwe ma jowa ochako